bedo gi virus kata mana influenza virus moko makelo kata mana homa ma kawaida, athung'a ma kawaida. En onyalo kodonjo ei obo to oyudo ka dendi onge teke mag del malong'o motegno to onyalo miyi ibedo gi pneumonia it's a viral pneumonia. Seche moko kata mana fungal pneumonia, nitie jok ma yudo ni teke mag del mag odok piny kabisa. To ka gidok piny kabisa to mano nyalo miyo ng'ato yudo fungal pneumonia. Fungal pneumonia yudo ni seche moko ma fungus komaki kata fungal infection mora mora, eno biro to bedo mategno mana ka roteke mag del dok piny. Ochalo TB. TB bende maki mana ka roteke mag del otimre nade odok piny. Koro mago gin kidenje manyalo miyo timre nade inyalo yudo pneumonia. Kidenje moro mar lure gi gima kele en ni inyalo bedo gi aspiratory pneumonia. Aspiratory pneumonia en ni seche moko idonjo kata mana e pi moro molil to igamo muya gi pigcha to pigcha odhi to donjo iye kacha odonjo ei obo ma odhi opong' ang'owa e buchego. Koro timre kamano to mano dhi miyi aspiratory pneumonia. To nitie jok moko manyalo yudo kata mana pneumonia kalure ka gin osiptal. Seche moko yudo ni nodhi thiedhe gimoro gi machielo to ochako yudo pneumonia ei hospital kacha, manyiso ni oyudo gimiluongo ni nosocomial, manyiso ni en tuo moyudo e ang'owa e hospital. To kwadwa poge e kidienje kama lure gi teko mar pneumonia, to wan gi pneumonia man kawaida, to wan gi severe pneumonia, kasto wan gi very severe pneumonia. Koro wapoge didek. Manyiso ni kin gi pneumonia ma kawaida, en tuo ma seche moko inyalo miyi kata mana yedhe mag hospital kata mana antibiotic mopogore to maka en bacterial to chango. To kaponi en severe pneumonia, manyiso ni koro ska onego bedni wachako ng'iye maber, manyiso ni onego bedni waketi kata mana e thieth ma kata mana sindan kamano. To very severe pneumonia to chutho to yudo ni ng'enygi tirwako e ward. Manyiso ni onego bedni thiedhi ma kata ka en sindan timiyi gokinyi sa 6 godhiambo, seche moko inyalo kete kata mara ding'wen kalure gi kaka omaki gi pekne. Koro mano kidieny malure gi teko kata pek mar pneumonia. To kawadwa poge e kidienje ma gima kele be wanyalo kete e yo seche moko be pneumonia wayudo i nyithindo. Iyudo ni thieth mar pneumonia kuom nyithindo opogore gi thieth mar pneumonia kuom joma dongo, lakini kanyo to biro baadaye. Joma gi mantiere kod thuolo mamalo mar gamo pneumonia, nikech kaka ipime ni daktari, mantiere ng'ato nyalo yude kamoro amora, inyalo yude alwora, inyalo yude kotenore kod kute mopogore kaka ipimonwa cha. Joma gi mantiere kod thuolo mamalo, nyithindo koso joma dongo, kiwachonwa ni thieth mar nyithindo nyalo pogore kod thieth mar joma dongo. Nyithindo yude e yo mayot, niwach yudo ni nyithindo matindo ng'enygi pok dendgi obedo gi roteke mag del, ma seche moko yudo ni wamiyogi kata mana gimiluongo ni vaccination mar pneumonia. Kata kiluwore ratiro mar vaccination mar nyithindo monyuol gi mochopo nyaka higa achiel, yudo ni imiyogi kata mana vaccination didek. Koro nyithindo gin achiel kuom jok manyalo yude e yo mayot. Kasto wan gi joma dongo, jok ma osebedo moti, ma yudo ni roteke mag del be ochako dok piny. Jogi be nyalo yude yo mayot. Nitie jok ma seche moko yudo ni roteke mag odok chien niwach gin gi tuoche opogore. Ma wanyalo bedo kata ni wan gi kansa, wanyalo bedo gi tuo mar HIV, to magi gin tuoche manyalo duoko roteke mag del chien. Jok mok chiem maber, jok ma nigi waluongo ni poor diet, kata mana malnourished, be nyalo yudo shida ni yo matuniwach roteke mag del. Manyiso niya, roteke mag del en achiel kuom gik manyalo miyo igeng'o tuo ni e yo mayot. Koro mago e jok manyalo yude e yo mayot. To nitie jok ma kata mana wach kata ni tuoche machalo kata mana diabetes, mago be tuoche manyalo duoko roteke mag del piny. Jok ma yudo ni obedo exposed, jok matiyo kuonde ma nigi fridge madongo ma kuonde mang'ich, yudo ni seche moko kata mana kutegi kata viral infection kata wachni influenza virus gin gi nya maber kuma nitie gi ng'ich moro, manyiso ni kitiyo kachacha to yot mondo ywa muya kata gam muya manigi tuochegi, manigi kutegi, to ka gidonjo to ginyalo timo nade, ginyalo miyi bedo gi
gi shida mar pneumonia. Awinjo ka en tuo ma ong'injore mang'eny nikech inyalo ng'iye kod kaka obiro kata inyalo ng'iye kod pekne ama wabedo kod ma kawaida kato ma tekone ni malo kato ni ma tekone ni malo saidi. Daktari adwani mondo wang'iyane kapo nono ni ng'ato neno ranyisi mage to nyalo chich ni entiere kod tuo mar pneumonia. To kapok inyisa jogo kata ranyisi ma ka ng'ato neno kapok inyisa ranyisi ma ka ng'ato neno tuo mar pneumonia common kata ong'eny pacho ka awedhi pinje maoko pacho ka ong'eny marom nade? Ong'eny sana niwach olure gi ndalo. Nitie ndalo ma kaka Nairobi ka wan Nairobi to yudo ni nitie ng'ich mang'eny. To ndalo ma ng'ich nitie yudo ni kata mana kute mag homa kata mag athung'a miluongo ni influenza gin gik ma nya maber ndalo ma ng'ich nitie. Manyiso ni ndalo go yudo ka ji mang'eny nyalo yudo pneumonia. Yudo ni kata mana ji 20 kuom ji 100 nyalo bedo ni nigi pneumonia ndalo ma ng'ich nitie. To kidhi kuonde ma ji nigi tuoche mopogore ma duoko roteke mag del chien yudo ni pneumonia ni en tuo ma yudore kabisa kendo ndalo go kuonde go inyalo yudo kata mana mag fungal pneumonia ma ok en gima inyalo tho yudo kamoro amora yo mayot. Koro yudo ni jogo be nyalo yudo kata mana fungal pneumonia. Manyiso ni gini en gima en kodwa to ji mang'eny yudo kwanza sani season ma wantiere ni mar Julai yudo ni ji mang'eny chandore kabisa. Gima daher wacho ni wang'e ni pneumonia kelo gi kute mopogore. Achiel kuom kute manyalo kelo pneumonia en gima iluongo ni coronavirus. Manyiso ni wanyalo bedo ni gi COVID pneumonia. COVID pneumonia manyiso ni iyudo COVID to wang'e maber gima COVID timo. Seche moko inyalo ni odhi omako ei kori kanyo ma okotim nade ok nyal gamo muya maber. Lakini koro gima odhi timo en mani odhi timo gima pneumonia timo cha. Ma ngiso ni odino alveoli cha mangiso ni yamo ok nyal timo nade ok nyal donjo to onge manyalo wuok. Mangiso ki yudo COVID ma kelo ni shida no ti yudo COVID pneumonia. Mane achiel kuom pneumonia ma gima timo COVID mamiyo COVID nyalo timo nade nyalo tieko ng'ato. Ang' nokel nwa e paro nwa ni ranyisi ma ka ng'ato nyalo ga bedo godo diere ma ne COVID ng'encha yudo ni yweyo bedo matek yudo ka kori oridore kendo kori othung' ema ang' noloke nyinge mondo mi obed COVID pneumonia. Daktari pimwa ni ranyisi mage ma ka ng'ato neno to nyalo chichni nyaka bedie ni nitiere kod pneumonia kata kuom nyithindo kineno ranyisi mage to nyalo chichni nyaka bedie ni nyathini nitiere kod tuo mar pneumonia. Onyalo bedo moro amora kwa kete general. Wanyalo pogo ranyisi gi kuom nyithindo kod kuom joma dongo. Kuom nyithindo yudo ni ochak gi nyithindo githo yudo pneumonia kendo kapod gitindo kabisa. Nyathi ma pod dhoth ma pod iting'o ma yudo ni en pod yom. Yudo ni seche mo yudo pneumonia to achiel kuom gima timore ni nyathini bo ywaka. En osiko ywak ma gimiluongo ni irritability. Mangiso ni kata tem miye thuno kodwa madho kata miye ang'o to en oywaka. Mana achiel kuom gima nyalo nyisi ni nyathini nyalo bedo ni pneumonia kata tuo mopogore lakini wakuongo wadil gi pneumonia. Mar ariyo en onyalo bedo ga ahonda. En ahonda gi athung'a matin kata makamasi no ka wuok matin lakini ahonda en gima duong' kanyo. To nyathi matin inyalo neno ka ume ni gima luongo ni flaring. Ume ni seche moko gamore. Oyuno ka gima odwa ywayo muya mang'eny lakini koro ume yaore. To amana achiel kuom gima nyalo nyisi ni nyathini nigi pneumonia to pneumonia ni en gima dhi severe. Obedo makoro teko ne bedo omedore matin. To nitie gima iluongo ni chest wall indrawing. Chest wall indrawing manyiso ni seche ming'iyo kor nyathi to yudo ka i kore no seche moko nyathino ok nyal wuoyo niwach en pod otin pod oyom. Koro ineno ka kidhi buo kore kaendi to ineno ka donjo iye seche mogamo muya cha ineno ka donjo iye to wuok oko. Mano en chest wall indrawing manyiso ni seche mineno mano is a typical sign of pneumonia. Makineno mano to ringa gi nyathino hospital mondo chak thiedhe e yo mapiyo niwach nyithindo pneumonia tieko piyo maloyo
jomadongo. Apani mamake kanyo e ranyisi mar pneumonia kuom nyithindo gin ranyisi makineno to kone go beni ka uthuolo mang'eny ringi nyathino hospital. Wakawuoyo ka waduogo to wang'e ni to gin ranyisi mage makineno kuom jomadongo tinyalo chechni entiere kod tuo mar pneumonia. Kamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ni ng'eyo ni nitiere kidieny moro mar pneumonia maber nyalo luong ni covid pneumonia. Iwinjo kaka gibire kidieny mopogore opogore kotenore kod kute mopogore opogore makelogi. Kidieny mar ariyo wadhi ng'iyo ranyisi kuom jomadongo. Kidieny mar ariyo ni ok adwa nobai kata matin omiyo kik isudi wakawuoyo mana matin aito waduogo. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Ajwang' piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajaumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gyo kumba mar boda boda mari, kata kama sira ujuki, one kodi, kike baji goi, bang masira. Yudo kumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono. E nengo moyueyo mar shillings 100 kende. D*487*4#, mondo mi yud bima boda. Nyakwara Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyo gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Sadek otieno, mana Ramogi TV. Kik bai. VK Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from $560 Mauritius or Seychelles from $1,000 South Africa and Thailand from $1,080 Malaysia, Singapore and Egypt from $1,200 and Maldives and Santorini from $2,000 Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Jerry e studio odiochieng' ma kawuono wang'iyo tuo mar pneumonia mabende wayudo kacha ni bire kidienje mopogore opogore kotenore kod kute mokele, kotenore kod ndalo kaka ndalo koyo, kaachiel kod kotenore kod pekne kod kotenore kod kama omako. Opimonwa kacha ni thothne ranyisi thoro pogore kuom nyithindo ka ing'iyo mano kod kuom jomadongo. Daktari kane pok wadhi yoni wang'iyo ranyisi mag nyithindo, wang'iyo ne ranyisi mar pneumonia kuom jomadongo. Kuom jomadongo. Achiel kuom ranyisi ka pok wadhi kuom jomadongo, achiel kuom ranyisi ma pod ni wiwa wil godo en gimiluongo ni liet. Ma en ranyisi kopogore kod ywak cha. Kopogore gi ywak cha, to liet moro be nitie mabiro ma onyalo bedo man malo ma seche moko dhi molo kata 38 mano degrees Celsius.
mano en gima onego bed ni ng'iyo. To nitie nyithindo manyalo ng'isi, nyithindo madongo manyalo ng'isi ni awinjo ka gi ka, mago to winjgi ka giwacho ni winjo ka en gi wich bar moro, en gi liet moro, kore be lit, to kata gamo to no okodwa gamo muya maber, to sechego be oyuagore, nyathino be nyaka ing'i wachne maber. Jomadongo tiyudo ni pneumonia ng'eny giyudo achiel kuom gima ming'iyo kabisa en yudo ni kori ni bedo malit. Onyalo bedo gi e toke ma waluongo gi dho ngere ni posterior, to onyalo bedo gi mbele, gi dho ngere waluongo ni anterior. Manyiso ni onyalo bedo konchiel kata onyalo bedo kuonde te ariyo. Oboye ariyo go te. Ma onyalo maki kata korka cham kata korka chich. Kata giduto te. To seche ma idwa gamo muya iye cha, niwach yudo ni pig cha nodhi okudore kacha cha, koro muya ni ok dhi donjo. To seche ma odhi dino kanyono, to nitie lit moro midhi yudo. Niwach kuonde ma pige cha osegudore kacha cha, pige ka ogudore niwach nitie gima iluongo ni inflammation motimore. To inflammation en injury mar kanyo ohinyore. Manyiso ni koro obedo no kuot matin, to pige ka be ogudore kacha cha, to seche mi gamo muya cha to diyo kanyo, to lit no dhi bedo. Manyiso ni lit no e achiel kuom, seche mi gamo muya iye no, e achiel kuom ranyisi maduong' manyalo ng'isi ni in gi pneumonia. Nitie joma nyalo bedo gi pneumonia mafuolo, to nitie jok moko ma seche moko ok fuol. Manyiso ni aonda ok ong'iso ni seche moko kifuol to ionge pneumonia. To aonda ni kata fuolo ni e achiel kuom gik manyalo ng'isi ni be in gi pneumonia. To seche mifuolo cha tiwinjo ka kori kanyo iwinjo malit. Kuma mako no iwinjo ka lit kabisa. Seche moko inyalo golo kego, seche moko inyalo golo kego. No jite ok golo kego. Lakini gima duong' kabisa ni en mani koro iwinjo ka kori lit seche ma ifuolo kata seche ma gamo muya iye. Mar ariyo inyalo kata mar adek inyalo bedo ni in gi liet moro. En liet ma seche moko nyalo bedo ni en malo kabisa. To liet ni nitie gima waluongo ni chills gi dho ngere. Chills en mani koro in iwuon ka ng'ato penji to wacho ni iwinjo koyo. Ma seche moko be kata itetni, ng'ato nene kitetni kabisa. To seche mitetni ni to kapo no opim kata mana temperature mari, tiyudo ka en malo kabisa, onyalo ka dhi kata 30 kata 39. Mari tiyudo ka en malo kabisa, onyalo ka dhi kata 30 kata 39. Manyiso ni in gi gima iluongo ni chills. To chills ni e achiel kuom gik ma nyalo nyiso ni in gi pneumonia. Wang'e ni chills ni en obiro seche moko in gi iwinjo ka dendi ng'ich, to ka ng'ato pimi to yudo ka liet ni malo. Koro ka daktari to nyenana ni in gi liet. Nitie moko ma seche moko in ka obiro gi wich bar. Wich bar biro niwach iyudo ni seche moko ka muya mar kata mana oxygen ok donje dendi maber, to iyudo ni dendi be dwaro oxygen ni mondo tigo. To seche moko onyalo yudo oxygen ni, to wich bar nyaka en achiel kuom gima nyalo timo ing'e ni seche moko an gi pneumonia momiyo wich bar en achiel mar pneumonia. Seche moko be inyalo yudo ni liet cha nyalo miyo gik moko kata fuonde gi moko mopogore ok ti maber, ma ichako ng'ok. Seche moko kata kidhi e choo kiwinj ka idwa chiemo, kata seche moko gidwa chiemo maber, seche moko kata kidhi e choo to ok dhi maber. Manyiso ni en koro biro ni wach liet cha koro iyudo ni interfere gi del mangima. Ka ne wang'eyo ranyisi mar pneumonia kuom nyithindo daktari, kachiel kod ranyisi mar pneumonia kuom jomadongo, waneno ni ranyisi gi odwa chalre, en mana ni kuom nyithindo to koro ne watiere kod ywak mang'eny nikech nyathi samoro ok onyal wuoyo, kaito bende ka ning'iyo kore kama to ko ineno kaka donjo iye seche ma otemo mondo mi ogam muya. Ipimonwa gimomiyo del nyalo chwakore, ipimonwa gimomiyo samoro ng'ato nyalo winjo koyo to winjo liet, iwinjo koyo to kipimi to iwinjo liet. Chuny mating'ore kod weche makamago. Kinyisa ni ahonda ni ang'o matimore kod pneumonia momiyo ahonda nitiere kuom jomadongo gi nyithindo. To bende wuok owinjo ni wacho ni samoro nyalo biro, samoro ok nyal biro. Ka ahonda nitiere to ang'o matimore e system ka? Ahonda mokwongo onego bed ni wang'eyo ni ahonda en gima waluongo ni reflex. Ma reflex en ni ka nitie gimoro modonjo to inyalo fuolo mondo igol oko. Manyiso ni seche mifuolo cha to nyiso ni nitie gik matimore ei obo kacha cha ma dendi dwa nogol. Achiel kuom gi en okego. Ma seche mokego kobedo mang'eny tifuolo mondo itim nade igol. Manyiso ni kata sani kata kiywayo kata mana igamo kata mana nyoro koka wawuok e maandamano moro matin, to
seche ma ong'anyo cha to yudo ka nitie tiegas moro miyo ma seche ma kinyalo bawgo seche ma koro bayi gi tiegas cha kodonjo e iye to konego bedo iye achiel kuom gima dendi timo kaka reflex en naonda manyiso ni seche ma kute ka odonjo e dendi to gisechako ketho dendi kachacha ma koro okego ka wuok gi gimoro amora kata okego no is like a reflex mechanism en okonyo otemo ni mondo kony mondo kacha alveoli cha kikinyere ahinya ineno seche ma koro keto pigego kanyo to aonda koro is a reflex mar golo pig oko mar golo gi oko mano miyo kono ka ng'ato fuolo to seche moko inyalo yudo ni en gima omaki wang'e maber ni wawinjo ni pneumonia inyalo kel kata mana gi chemicals seche moko inyalo kata ni gamo kata mana kaka tear gas no mang'eny onyalo kelo kata pneumonia seche moko ken kata tear gas seche moko ken kata kuonde moko kambi moko mopogore minyalo gamo kata mana gas ma dhi inyi to inyi koro seche migamo gicha iye kata mana jomoko yudo ni kata koyo mang'eny kodonjo to dhi to inyang'oa dhi inyo obo koro seche ma koyo kata mana chemical go donjo ma waluongo ni chemical pneumonia tiyudo ni seche moko kata mana aonda ok nyal wuok niwach en gima omako obiro to maki dichiel koro yudo ni aonda nyalo biro bang'e lakini ok seche ma gini omaki cha to aonda ni kaka wang'e kaka ipenjo en kaka reflex mechanism mondo gol del dwa golo godo kata gima nitie iye kanyo mondo ebo aneno kikelo na picha moro maber ka adwa ni wamaka maka picha ni kika owuog mondi tawinjo kimulo nwa kar winjo nwa chemical pneumonia mulna viral pneumonia bi mana matin viral pneumonia wan gi kidienje mopogore mag virus wan gi gimiluongo ni influenza virus en ema kelo ga athung'a ma kawaida cha to ong'eny ndalo ma koyo ng'ich niwach kanye ma koro yudo ko nya maber to wan gi viral infection moko mopogore kata mana kaka wanyalo wacho sani kawaida wan gi covid en virus wanyalo yudo kata viral pneumonia gima kute mag bacteria nyalo timo gima virus nyalo timo manyiso seche ma koro donjo kata e ivoli kuma piche matindo go to gimotimo en mani koro ochamo the smooth muscles kata mana muscles ma iyego to gigo dhi chako timo nade chako kelo lit moro to lit no ema koro kelo shida koro iyudo ni seche ma koro omedore cha pige moko chako wuok gi iye manyiso ni gitemo geng'o mondo gicha kik med chamo to pige go ema koro lokre okego cha to gigi nyalo miyo koro inyalo yudo kendo bacterial pneumonia niwach okego gi ema bacteria kute mag bacteria ohero chamo koro gibiro kanyo koro yudo ni seche moko inyalo chako gi viral pneumonia to end up ni koro in gi gik moko ariyo in gi viral in gi bacterial koro ka indi onego yudo seche ng'enyne yudo ni kata antibiotic biketie lakini viral pneumonia kata thiedhe seche moko yudo ni ka en pneumonia kamano iketie kata antibiotic ni kapo ni bacteria obiro titieke lakini ng'eny viral pneumonia yudo ni rumo kendgi nikech kanyo be mana dwa bire ni tuoche kaka mag viruses ne wasepuonjore chenro ni yudo ka del thoro gore kende mondo mi otiekgi hapa ni wamake maka kendo ni wamake gi picha ni daktari chenro mar penj laktar odiochieng' ma kawuono kidieny mar adek ma wabire ni odhi bedo chenro ni kata odhi bedo kidieny ni jahera mar chenro ni intiere kod penjo moro amora kotenore kod tuo mar pneumonia tinyalo fwenye nang'o ranyisi ka kende koso nitiere test ma itimo mondo mi ofwenye to ponono no yude thieth thoro chalo nade ka ponono ni oonge tinyalo geng'e nang'o kik isud kata matin kidieny mar adek en mari tadwa ni mondo mi ipenj laktar Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende hero mara mar okapu nochakre chon nafwenyo ni mae gima hero timo mae gima lwetega nyalo loso Ramogi TV koro mi pok mopogore manyalo loko ngimani nitie gima iluongo ni giving back to the community like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono Parni
chenro mar poko pogore nyaka Ramogi Jwang'a biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Bende nyaka ka para muda dhi bedo gi kuyo. Kara en nadi meher? Ang'o madhi nyime? Dwalo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gi tedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Opake Yesu Ruoth. Nyinga iluongo ni Christine Otieno. Ponono ni hero wer mar Yesu oloyo lweny. Bonye star 812 star 784 hash. To par niya, Ramogi TV en ot mar jower duto te. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Doho mamalo dagi chungo chik mageng'o tiyo gi chik manyien mar omenda. Wakaniambia unga 250, sukari karibu 500. Wakaniambia mafuta ndio hiyo, kodi ya nyumba ndio hiyo, karo ya shule. Haya yote kwa hivyo imekuwa adimu sana. Raila Odinga oidho matatu modonjo chuny boma ma Nairobi kama otwake gi oganda ka osingo ni ng'anyo ma tich adek jumani pod nitiere. Katika mchanga wa Kenya, maandamano ya kuvuruga watu, kuua watu na kuharibu biashara za watu. We will not allow. We will not allow. Ji manyocha omaki e ng'anyo mag Sabasaba, Nairobi kod Kisii owe thuolo ka migawo mar arita ogolo siem ne ji makelo tulo e kinde mag ng'anyo. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mana kaka nese wacho ni chakidienyi ni en mari ka ponono ni nitiere kod penjo mora mora inyalo tudore kodwa kokalo yor simu mabende namba inene TV mari inyalo tudore kodwa kokalo yor SMS namba mar SMS en 23600 inyalo yudo Facebook page wa en penj laktar kata inyalo yudo kokalo Facebook page na en nyar Joseph mondo miwe penjo kanyo wabochwalo ne Dr. Jerry mondo mi oduok penjo goduto te. Daktari ne wantiere kanye ne wang'iyo kacha kidienje kata symptoms ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni tiere kod pneumonia. Ni pimo no kacha bende gima kela honda e pneumonia kod seche ma obiro ma oonge kod honda. Pimo no kacha bende kidienje mag pneumonia viral kachiel kod bacterial. Kanye mane wantie? Wan gi kidieny mar fungal ma be seche moko yudo ni kapo ni ng'ato tuo to en gi roteke mag del mag dok chien. Yena mondo mi akaw simu daktari. Erokamano. Antiere kod Ruth e simu. Ruth, hello, penj laktar. Hello Ruth, urio nade? Wario maber Ruth machiegni.
An be antie maber. Apenjo daktari. Aneno ka ng'enyne an gi symptoms mowachogo do an asthmatic. Nikech kata sama wuoyo ni samoro winjo ka nitie difficulty yweyo, winjo ka pong' kadwa na fuolo no be onge. Samoro ka fuolo to golo some particles, gik moko mang'ino pi machalo mucus no. Koro adwa penjo daktari, nitie relationship moro, tudruok moro e kind asthma gi pneumonia kose dalili gi machalre. So nitie kaka maybe anyalo go picha mondo ang'e ka maybe obone gi tabu moro kanyalo timo nang'o, kanyo madwa ni daktari okonya. Ageno ni winjo penjo neno daktari en penjo ma oriere tira ahinya. Antiere kod simu machielo. Halo, penj laktar? Halo, penj laktar? La penj laktar niya. Machiegni? Lalo. Apenjo. Wawinji dhi nyime? Awacho ni an olosi tuo ma pneumonia. To tuo ma pneumonia moloseni an gi tuono. Nikech awinjo ka kowacho ni kiyweyo ka di iye. Tiwinjo rem e kopi. So madi so ne an gi COVID. To no se ti COVID no. To ko the same problem ma okaywe malongo. To kaywe tawinjo gi malit e iye kore chan kono. Kono kang'eyo ni mano pod en pneumonia no, koso en mane nikech koro adhi kane e osiptal kithiedho ni thiedho ji. To mondo giwach ni gini en pneumonia otamre. Erokamano ahinya. Koro mondo ang'e ni ma en pneumonia to kadhi e osiptal atimo nang'o nikech erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Gin penjo ariyo. Ageno ni winjo mar Ruth. Ruth openjo ni en asthmatic. Kantie en asthmatic to seche moko winjo ka ranyisi ma wacho gi bende owinjo. Asthma mokwongo wang'eyo ni en gima luwo anyuola. Manyiso ni anyuola ki en gima seche moko inyalo yude chakore kitin, nitie jomoko manyalo yude kata ka gin joma dongo. To asthma en ga allergic. Manyiso ni ka nitie gik waluongo ni allergens. Allergens en gima tuge. Ma seche moko onyalo bedo kata iro, onyalo bedo kata gik dongere waluongo ni kata koyo, kata mana pollen grains. Koro mago e gik manyalo tuge. Seche moko nitie kata mana kich. Ka kich obiro kata mokalo kata buti kanyo, to yudo ni kich ni oting'o gik moko ma nyalo miyo timo nade? Tuge. Ma en wang'eye ni en allergy. Manyiso ni dendi react. Kaka inyalo yudo ni kata pien dendi react gi mo ma kata in allergic to gimoro. Mano be magima timore i kori ka gimoro ka yamo moro donjo iye kanyo ma okiwinjri godo to timo nade? To kelo allergy ni. En mana niya inyalo yudo pneumonia ei ang'owa ei asthma. Manyiso ni inyalo bedo gi asthma to iye kanyo be nitie ang'o? Nitie pneumonia. Manyiso ni kin gi asthma ok ochuno ni ok inyal yudo pneumonia. Inyalo yudo pneumonia ei asthma. Ma ber kapo ni konze ngini pneumonia ni onyalo biro e asthma ni wachido ni seche ma asthma omaki cha to tie gik ma pigege gikudore. Seche mo ginyalo kudore wach pigi cha dongo wacho ni ono biro kaka reflex mechanism. Seche mo biro cha to onyalo attract ang'owa kata mana kute mag bacteria, to kose attract kute mag bacteria to timo nade? To mi bedo gi kata mana chest infection kata infection mora mora kata onyalo dok bo bed na ang'o? Bed pneumonia. Kwa dhie simu mar ariyo ma eno wacho ni no yudo COVID. No yude gi COVID. To no thiedho. COVID ni ok wang'eyo ni no yudo karang'o to no thiedhe karang'o. En mani koro seche moko kiyudo COVID, yudo ni COVID seche moko onyalo bedo no we kori mayot. Manyiso ni seche moko yudo ni kori ni oonge teko ka ne entiere ga chon. Odhi ombeko ikori ka. To seche moko yudo ni ber ka watimo kata mana x-ray mondo wang'e ni to korni en gang'o. Nwach seche moko yudo ni ochango gi gima waluongo ni fibrous tissue. Fibrous tissue en mani koro owe mbala moro, to mbala cha koweyo to ing'e ni onge gima dhi timore malong'o. Nwach mbala cha ing'e ni onge gi
gi leche mag remo matindo moluongo ni capillaries. Koro leche mag remo matindo ka onge e mbalani to mano nyiso ni ok odhi tiyo kaka onego bed ni otiyo chon. Koro obedo ka kata seche moko iywayo kata igamo muya to muya ni yudo kok chop e yo malong'o. Koro kata mana muchino koro bedo mana matin tin. To lure gi kaka ohinyo. Onyalo bedo no ohinyo kama duong' seche moko ohinyo kama tin. Antiere kod sim Sharon kata kama ni bonyiso Ruth kachiel kod jawinjo wa mar ariyo ni to kare nango monego beni otimo kapono ni antiere kod pneumonia to en asthmatic bende. Antiere kod Sharon e line. Sharon, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Sharon. Nyinga Sharon. Machiegni. To nigi nyathi ma ja 6 months. Ma nyaka ne nyuole. Samoro moro moyuyo to diaphragm ne donjo iye nyalo neno. Lakini ne 2.4 kg by then. So wakwa that fat. Koro kaka ni symptom no akiana nyalo bedo gi pneumonia kosomono is just nature ne now that me bende ok ng'eny bende. No chako neno karango. Mana nyaka ne nyuole to sanyo 6 months. Lakini other symptoms onge go kopogore mana gi donjo iye no. Daktari. Sharon, mano penjo maber ni wach yudo ni pneumonia en tuo ma seche moko inyalo kel gi gik mopogore opogore. Adaher nyiso Sharon ni onego bed odhi osiptal odhi pime gik mang'eny. Achiel kuom gik manyalo kelo pneumonia kuom nyithindo en tuo moluongo ni rickets. Rickets ji mang'eny ong'e ni en tuo mabamo tielo. Obamo tielo to onyalo kete koro bore kama kata seche moko bedo waluongo ni mgukei. To gima rickets chako timo kendo ni onyalo miyo kata mana gima waluongo ni ribs gibedo manyap. Manyiso ni seche moko kata mana gamo yweyo bedo matek. To nyathi nyalo bedo gi rickets e ndalo mang'eny. Onyalo bedo kata kapok ochako kelo pneumonia, onyalo bedo osebedo kodi kata mana dweche 6 kaka wacho no kata mana higa. Manyiso ni rickets ni en gima gerore dendi mos. To rickets wang'e maber ni gima kelo rickets en ni kokidhi e chieng' ma nyathi ok nyalo oyo chieng' maber ma oyudo vitamin D. Koro vitamin D ni en gima muhimu sana mondo nyathini oyudi. To kapo ni kamano to nyathini ber mondo ter kata mana chest specialist, to pediatrician mondo winjane na kore ni kamano titimo kata mana pediatric x-ray. Pediatric x-ray en x-ray mar nyithindo mondo neni to korni en ochalo nade. Chutho to daher nyiso apani makema kakanya kawie simba Margaret ka Margaret poko lalna kar x-ray mar nyithindo kanyo ema ang' waduoge kiena. Margaret, hello, penj laktar. Oimore ahinya Margaret. Machiegni? Apenjo daktari ni an. Asiko kawinjo koyo chama kata chieng' rieny makech kawinja kan koyo mang'eny e denda nyaka yadundo ndani ya winjo. Kati hospital tiji kani aonge gi malera. Ni mano no chako karango. Koyo no chaki karango Margaret? Rebet ko chanda gimoro sani dwe chare kama. To winjo ka dende omedore pek mar del olalna. Adwa ni tiekna kod Sharon gi nyathine. Ni wacho kata weche mag rickets kaito ni wacho kata ni mondo mi odhi ogo x-ray mar nyithindo kaito waduogo ir Margaret. Koro x-ray kogo x-ray mar kor dinyiso waka poni wan gi shida mora mora e kor nyathini. Achiel kuom gima wang'eyo ni rickets ka nyathini godo to nyalo miye pneumonia kendo nyalo sike osiptal. Nyalo bedo nyathi ma siko fuolo to dalili mag rickets wabo wuoye chieng' machielo ober niwach yudo ni ji mang'eny ok gol nyithindo oko to nyithindo chako bedo gi rickets. En ono ni nyathi matin mok wuothi ok nyal bedo gi tielo mokunjore. Nyathi mokwuothi to nyathi ma wuotho ema nyalo bedo gi koro inyalo fwenyo kuom nyathi ma wuotho lakini mokwuothi yudo ni en gi rickets to kinyal ng'eyo ma daktari ema nyalo fwenyo. Apani makaka kanyo kora magnitude na mar Margaret kachiel kod simu madwa ni akaw kapok wadhi nyime kod duoko. Hello, penj laktar. Victor? Hello. Machiegni Victor? Victor tiene oka niko bako online. Machiegni? An gi sida moro ka. Dhi nyime wawinji. Ne an japiko. Nariembo piko. Iremba piko Nariembo piko ya plako. So niko mono amatesa kabisa. So na iku daktari. So daktari no kipo ndo nani pneumonia. So ndio kaya mndiko stage.
Nochwa ya ni ariyo di bich. Bang' tieke to gini kendo nyochako duogo. Ranyisi mare aneno kama. Kochopo kiny, gimoro sa auchiel otieno. To koro atong' kamucha ng'ade tawinjo liet kabisa. Koro daktari nyaka konya na nikech ong'ado mucha kabisa kumanya sina na bisu sana kusina gini mas kaka lutuo. Podi riemba piko? Piko nocho na ba wewe mondo koro ane pogro mondi. Kata sasa kunyo kawuoyo ka mucha ng'adre, pod ong'ado mucha kawuoyo matek to mucha ng'adre. Wawinjero kamano ahinya. Mano Victor daktari. Wachak gi Ruth. Gi Margaret, watiek Margaret kaito wadhir Victor mapiyo piyo nikech sabinde aneno kae maringo matek. Koro Margaret wacho ni enosiko winjo koyo. To lakini ok owuoye wach kore. Ok wacho anything madili kore. Koyo ni iyudo ni seche moko nitie gik mang'eny manyalo kelo koyo. Achiel kuom gik manyalo kelo koyo iyudo ni nitie nyalo bedo ni en gi kute mopogore opogore e del. Nyalo bedo onyalo bedo ni en gi kute kata mana viral infection kata mana bacterial infection manyuolore mos mabudhe del. Seche moko be onyalo bedo kata mana gi tuoche mopogore opogore kaka parasites manyuolore del mos ma ok malaria ng'eni obiro mapiyo piyo. To apart from that gimomiyo napenje ni onyalo bedo ni seche moko winjo ka dende owinjo ka ratil mar del obedo mang'eny omedore en ni seche moko onyalo bedo gi shida mar thyroid. Ka ng'ato nigi shida mar thyroid maluongo ni hypothyroidism nyiso ni thyroid gland ma waluonga ni goita. Koro goita no iyudo ni seche moko ok ogol hormones kata thyroid function hormones moromo. Koro seche go iyudo ni ng'ato nyalo bedo gi koyo moro ma seche moko kata piny iyudo ka seche moko chieng' rieny matek to en orwako gabut orwako gi sweta to en owinjo mana koyo. To ka ng'ato iyudo ni thyroid hormones mage bedo mang'eny e del to ng'ano iyudo ka owinjo liet ma kata seche moko en koyo ng'ech lakini en owinjo liet kaso dende timore nade be oyudo ratil mar del dok chien. Koro mano nyalo bedo achiel kuom gi ma nyiso ni Margaret onego bed ni dhi e osiptal mondo olerne daktari maber mondo daktari otim nade oyud kaka konye. To kwa dhi iluongo ni Tom ma winjo ka kore late onoriemba piko to owinjo ka gini chal mosekelo ne chandruok kuom ndalo mathoth. Akeni dwani mondo mi ketane e yo machuoko wachne mar apiko ni nikech ji mang'eny mariemba apiko nitiere kod chandruoge. Kae to kokalo Facebook page bende wantiere kod Monica wacho kacha ni modho pi mang'ich bende nyalo chwalo kata nyalo kelo tuoni. Riwna mar jo apiko ni kod mar Monica daktari. Ng'ich mar apiko iyudo ni seche moko yamo mang'ich ema donjo direct. Jo apiko mang'eny iyudo ni ka ok girwak gimiluongo ni helmet gimo mageng'o giwe man gino seche migori piny cha eko nyalo konyi. Lakini okonyi be niwach seche moko iyudo ni odine ma yamo mawuok oko seche mirimbo apiko cha to yamo mang'eny donjo e obo. Koro yamo ni helmet cha konyo. Koro ng'eny gi iyudo ni ok rwak gino. To gino ema nyalo konyo bo mondo kik ng'ato timre nade oyud pneumonia. Niwach pneumonia wacho ni seche moko yamo mang'ich be kodonjo iye to nyalo dhi to hinyo to kelo pneumonia. Koro mano achiel kuom gima nyalo time. Dine kaka koro wanene picha ni. To kapiko iyudo ni gino osebedo ka timore pile. Momiyo ka koro kata mana en be mondo changi be kawo niwach iyudo ni ohinyo kama duong'. Omiyo en ote ne jo apiko duto te nyaka ineni rwako helmet mondo mi ogeng' wang'i muya mang'ich mang'eny kik donji. Tiekna mapiyo piyo daktari pi modho mang'ich mar fridge. Pi modho mang'ich be seche moko en ng'ich no lakini ok ni en kelo pneumonia. Konyal kelo ok onge kuma makore en mani koro seche mokalo cha to nyalo timo nade onyalo miyo owinjo bond cha bedo mang'ich matin lakini ok ni obokelo pneumonia. Hapa ni thuole ma omaya wang' ng'ato dagombo mondo mamule weche mag thieth mar tuo mar pneumonia kuom nyithindo, thieth mar pneumonia kuom jomadongo to kaber kod kaka inyalo geng'e kata doko nini nyisowa kaka inyalo geng'e e yore mopogore opogore. Daktari kaponono ni adwa ni wachwal twagni wagole e studio inyalo yudi kanye? An iyude hospital miluongo ni Medigold Health Services wana Embakasi kamoro ni Fedha to nitie moro kendo mwan godo kamoro ni Donholm. Kamano kata kidhi e wang' mbui inyalo neno ndika Medigold Health Services tibiro nyaka namba wa.
Erokamano daktari. Dr. Jerry aduoko erokamano mokalo wago mpaka kotenore kod tuo mar pneumonia. Ageno ni oganda wa oyudo konyruok kendo puonjruok mondo wayudie kaka wanyalo geng'e nikech gima koro moni yueyo maber mane gima nyalo kata negi kokita. Gima tieki. Erokamano. Penj Laktar en chenro makende. Biro ni gama ni Ramogi TV. Wagolo doke itwa. Wang'iyo kendo wapuonjore mang'eny mondo wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Onge mwandu maduong' moingo ngima nyaka warit ngimawa. Akaw thuolo ni mar duoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa e chenro ni. Kendo ageno ni puonjori. Akaw thuolo ni bende baduoko ne jogo picha mawa erokamano kuom tich maber magitiyo kaachiel kod producer na Papecho Okoth, Philip Ochieng mano director na erokamano makende kuom tayo chenro ni e yo makare. An iluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu oriti masani.